Epautu Kenya kuramga juang Alphon Kigen Evelyn Chirchira Jolonye ngwe kinda mag Standard Chartered Nairobi Marathon ne kinda yowoi giwa keini kaluore. Kigen manjeg ni prayo koda uchiel no tike thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 10 gi nyiri 18 sa maneber moheo mano ringe higa mar 2021. Moses Mwangi no tike thuolo mar 2 nyiri 16 tok Kigen ka thuolo mar 3 nokawo gi Patrick Kipchirchir mano ringo kuom seche 2 dakika 11 gi nyiri 59. Kidieny mar keini Evelyn Chirchir ma en jahigni 25 no tike thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 24 gi nyiri 31. Martha Simio gi Aurelia Jerotich no tike thuolo mar 2 gi 3 kaluore. Mbio ya leo ilikuwa sawa kabisa. Tulipata machi ya kutosha. Nashukuru Mungu, hii ilikuwa mbio yangu ya kwanza nikikimbia full marathon. Na nimemalisha vizuri sana, nashukuru Mungu kabisa. Nilikuwa Kisumu ile race Kisumu City Bright Run. Nilikuwa namba 3. Sasa nilikuwa ya kwanza kuparticipate half marathon. Nilikuja jaribu standard. But my focus ilikuwa standard. Club Mar KCB Nolo Club Man Nairobi City